gino osebedo ka kuot kadhi mna higni 5 au 6 abich. Thothne okuot mna mos, be onge rem miwinjo, onge gima miwinjo. Kata mna mzeni, onge gima mowinjo. Uweni to ume kanyo ne golo remo sana to mae to en jok man nigi tuo mar HIV kata matiyo gi yedhe samoro bedo ni gichalo bedo gi gimoro kuote wange. Kose kuote wange nyalo medore malong' kra adhola kata nyalo medore to ka gidhi osiptal tino gimo kuot kanyo e kogole matin mopime do ni en gi kansa. Koro thiedhi chuno ni nyaka gol wang'ino. Ma gimipimo nwa ka daktari ni kansa mag ng'ut kachiel kod aduol gi moko kuom gi ikelo kod ndawa kod kong'o tok gi duto te kaka ipimonwa kaka mar lep mabende wachonwa ni en thothne okobi moko inyalo kel gi ndawa moko inyalo kel gi kong'o tok gi duto te kaeto bende ipimonwa ni moko kuom gi bende nyalo kawo thuolo mang'eny seche mag gidongo to ranyisi moro amora kata kapo nono ni neno laktar wamul pichni ndiko ka wang'ia ni ranyisi mage makineno to nego beni chich ni nyaka beni chako bedo kod kansa. Koro kaka wuoyi ni thoth ji mabu aneno ni ng'ato wacho ni owinjo nyaka lake chako bedo ni loose. Kochiemo to winjo ka lake ombekni. Onego bedni jowuoyi kata nyiri kar higni 13 4 kanyo leke gi chako wuok marumo ga kose wuok to chak gigine kendo to mayudo ni ng'ama duong' onge gima otime to lake winjo mana ka ndekni. Idhi osiptal tigolo to ochako kata mana chwe to chwera ma okochanga raka kata yudo ka ng'ato lekege ne ber to lekege chako dhi mbele moro duog chien kata uwinjo ni kochiemo to winjo ka lake chalo ni ndekni okonyal jako chiemo maber. Yes. Koro mana ka wuoni nochako koro mano bwan no ka ng'eny ahinya. Mae to nen mar lew ma lebi do ka lebi samoro nyalo kamano jok mang'eny nyalo paro ni mana gi normal infection kata samoro winjo ka chalo ni ka gimoro. Thoth jok mang'eny kama yudo ni samoro winjo ni lewe bedo mapek kitemo wuoto wacho kuok maber ting'iyo bang' tido mana ni en gi kansa. Tomato mar dhok samoro jok moko yudo i dhok koro mae dhok yie kuchinya yudo bi ni kansa no ochako mana bedo gima donge yie kuro. Koro inyalo paro ni gimoro dongo kuro kata in gi gam moro mantie ywayo cha kata ka nitie winjo ka gik moko makore i dhogi kanyo. Koro gigi ka in go to kineno ko kichangi ber mondo idhi laktar nikech gigi ok en gik mabiro kaka infection mabiro to ndalo 3-4 to lal kata winjo remo. Thoth jogie kono wapenjo gi to ginso ni gine ginja gini to ok giwinj rem bang'e ka giwinjo rem. Koro kin gi gimoro ko gine okuote ng'uti kata nitie gimowinjo ka chandi di mondo ne laktar. Samoro nyadhi tineno laktar ma onge gi ujuzi kabisa wach tuoche mag kansa to nyapa ni mano en tuo ma kawaida tithiedhi kata igolo laki kata ifil laki to we. Koro ber mondo kineno ka gini kata laki bang' feeling ok odonjo maber ine laktar ma nigi ujuzi mar kansa gi. Ma en tuo mabit unyien ok en tuo ma daktari mang'eny onge kaka ithiedhe kata kaka iyude. Daktari e chenro mokalo ne ipimonwa kansa mar ni ranyisi machielo ma ka ng'ato neno to nego beni odhi neno laktar mapiyo piyo en ni ka chwera ahinya onyalo chalo homa to osiko mola to thothne en konchiel. Inyalo mulonwa mano matin nono ma bende en achiel kuom ranyisi mag kansa mag nikech kansa ma ni en kansa ma bet ong'eny kabisa moingo ma wawacho ni gite to thoth ji mang'eny chako ni yudo ni in gi homa mokrum. Homa onego be ni in go to mithiedho to kin gi homa ma kawaida obowuok e umi konchiel to gi umi komachielo tek ahinya mondo ibed gi homa ni en mana umi achiel komoro achiel kata ka en korachich to korachich ne mawuor golo remo golo gama kamasi kata othinyo mang'eny golo pi to ta winjo mana kabari. Koro kineno ka in gi gima kamano ma en umi achiel to en gima dhi gamna mbele dweni obi olal mano ne gine laktari. Thoth ji mang'eny samoro confuse gini gi allergy to ngene allergy ka in go nyaka ibed gi komachielo to gi komachielo ok nya bedo ni allergy en mana umi achiel kende momako. Koro gino no kuom kata joma tindo ma higni wasenene nyaka jok ma higni 10, 12, 13 kendo kochako higni 10 ka nyaka higni 20 kanyo beto ng'enye aito gi jok motegno ma higni 50, 60 kanyo to nya mako ng'ata omako joma nyiri kendo mako joma chuo to kendo thiedhe ok tek ahinya
en mani thiedho tuoche mag ng'utgi otek nikech otimo ne radiation ma itime kuom ndalo mang'eny kabisa. To mano wabowuoye bang'e mana kaka ilero no daktari ero kamano makende. En penj laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. En Dr. Chieng ma bende olony ga e thieth mag kansa kitiyo kod yor stima ma bende osebedo kopimonwa kuom ndalo mang'eny. Wakawuoyo to ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. Seche mwakawuoyo ponono nitiere kod penjo moro amora nyalo tudori kodwa yor SMS. Namba mar SMS en 236000 kik isud kata matin. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ga ni ngima en mwandu. Daktari opimonwa gigo ma kapono no itimo to nyalo chwalo thuolo ni mar bedo kod kidienje mopogore opogore mag kansa mag wich kachiel koda kang'ut. Kata kamano kapok wadhi mabor ahinya daktari, inyalo mana chaki mulwa matin gigo risks kachiel kod screening kapono no ni ng'ato oseneno ranyisi gi duto te ma obiro iri kaka jagono molony e weche gi. Screening itimo nango ochal nade mondo wadhi nyime kidienje machielo mar weche mag thieth kod geng'o. Okay, koro kaka nwasewacho ni risk factor maduong' kabisa en tiyo gi ndawa to gi tiyo gi kong'o. To mane risk factor moseng'e kuom higni mang'eny kabisa. To kochuno ni ng'ata ng'ata momadho ndawa, ng'ata ng'ata momadho kong'o nyaka bed gi kansa ni. Kata mana jok ma ok madhe be nyalo yudo kansa ni. To gik moko mabe osene kabisa ni tuo ni en tuo mar jok moko osebedo kuom higni mang'eny ni ok en jok ma tindo, en jok ma kaka higni picha no wacho ni higni jok mosebedo gi higni 50 ka dende. Jok ma higni 50 to thoth gi gin jok ma ka higni 60 kaluwore kama wadake ko Afrika koni. Wano ka joma chuo ni kode kabisa nikech be joma chuo mohero tiyo gi ndawa, tiyo gi kong'o mohingo joma mon. To pinje ma loka kochicha jok ma nene jok samoro jok ma tiyo kaka tie chieng' mang'eny ma to kwa yud kabisa. To gi ka kendo gima waneno kabisa en jok ma yudo virus gi miluongo ni Epstein virus. Ma Epstein virus to chalo kaka virus ma flu, ok ni nyang'e ni kode edo kaka flu mi do kawaida. To mar ariyo to en human papilloma virus ma en thothne ong'ega no en mokelo tuo mar
Kansa mar cervix to kendo ikele gi yo mar larruok. To oseyudo ni ji mang'eny tinde ok larre piny kende, samo gikole piny kuma gikele dhoge kuto koko dhi e throat kanyo, to mane jok mayudo jok matindo tindo ma higni 30, 40, 50. To nitie jok ma be nyalo yudo ma risk factor gi onge te. Chiemo mae thoth ok wacham chiemo mag chips to gi chiemo mag KFC sana, koro ma ok a big problem karwa ka, ma en a big problem jok modak e pinje kaka America, Europe ma gionge sama nyang ginyalo tedo chiemo mang'eny gi chiemo ma processed, koro en a big problem koma kamano. To mae ma we are worried nikech wanene mang'eny kabisa ka the number medore, number ni dhi piny nikech wach ywa ndawa tindo dok piny kabisa. Sirikal boseketo weche matek mag ywa ndawa. Idwaro ni mondo yude kabisa kiywa kong'o gi ndawa ariyogo to kele kabisa molokta kiywa ndawa achiel kata mana kong'o no. Koro screening to thothne en ni ka baba u kata mama u nosebedo gi tuoche gi, onego ber mondo idhi mondo daktari ocheki. To mar ariyo onego wenwa adhiga neno daktari ma dentist nikech gigie daktari ma dhi neno gi mokwongo kabisa en daktari ma ng'iyo dhogi. Ka nwa wacho ni thoth gi biro nindo ka gimoro ni e dhogi kanyo, kata gimoro nitie laki, kata injo kiwuoyo, kata ki ichiemo tunyo ka gik moro winjo ka lit e iye kuchicho. Koro dakteche ma oluwore gi tijni gin daktari mag dentist. To tinde ka dentist gi ng'eny, iyudo ni kata kidhie sub district hospitals wa mang'eny wayudo daktari mag dentist. Koro recommendation en ga ni kaber to nego be ni neno dentist at least dichiel e higa mondo ng'e laki, ong'i dhogi, ong'i ka gimoro nyabedo madhi mbele kanyo, nikech tuoche gi thoth gi onge gimibo winjo samo chakore no. Onge gimiwinjo, ibo winjo mna rem ka koro osebedo maduong' kabisa, kata koro ochako ketho gik moko mosedonjo iye kuchicho, mogolo laki go pudho, kata en gi kidonda moro kokichako winje. Koro ng'ata onego be ni at least in once in a year idhir dentist mondo dentist ocheka omuli mondo winj ka piny. To kendo kineno kata ka gimoro kuot e ng'uti ma gino ok rum, ber mondo ine laktar nikech in iwuon in e doctor ni. Remember ni in e daktari mari, daktari madhi cheki cha en daktari mar ariyo. Ma inowuona daktari gi minyiso ka ani nyaka wachik itwa ne dendwa, nyaka wang'i ni to dendwa chalo nade, ma kapono ni neno ranyisi moro ka ina ranyisi ma ipimonwa gi to nego be ni ng'iyo ni to en ang'o manyalo bedo marach, tiringo piyo mondo mi iyud konyruok. Kaka mag dhok gi thothne iyudo ka ok oganda oheroga dhia ni mondo mi otimnegi check up e weche mag lak kachiel kod dhok, mana ma kaka iwacho no ni kaber to dichiel e higa, to kaber to diriyo e higa, tok dweche auchiel kata tok dweche auchiel idhi ir laktar mar lak mondo mi ong'i dhogi. Kanyo emo nyalo fwenyo ponono ni chandruok nitiere, nikech chako chon bende nolodhi ajuoga kaka joluo nogongero. Daktari ka ng'ato oseneno ranyisi gi duto te kaito obiro iri kaka laktar mantiere utimo nang'o? Koro diagnosis en ni mondo ng'ato owach ni nigi kansa, kata ka ng'uti kae mokuot, mano ok en kansa. Kata kena dholi dhogi, mano ok en kansa. Kata dhola mane wang'i, mano ok en kansa. Kansa step mokwongo en igolo kansa, iluongo ni biopsy. Koro inya kaw sindan kata sindene madongo magol ring'o matin no. Kosekaw ring'o no itero ni laktar miluongo ni pathologist. Laktar mo osebedo trend oyiegore yo mar ng'iyo ring'o matindo go, ging'iyo kabisa magine ni cells makanyogo nigi cells mag kansa. Koro kaya kanyo titimoni remo mondo ng'in tin gi remo moromo, ng'ati timoni picha mar scanning ni to gino nyabedo ni ng'uti kanyo gin glands adi mobedo affected, nyabedo ni osewuok kanyo dhi kamoro kwa timoni CT scan, wanyalo timoni el koda ka ng'utgi. Okay.